Jolupo kod jo ohala e dho wath ma Chich e kar chung' od bura ma Homa Bay Town onyiso luoro ni dho wadhno kidek podho kaluwore gi wach kunyo kuoyo madhi nyime ma oseketho alwora ma dho wadhno maonge kata mana kaka ginyalo gowe gi yiedhegi. Jolupo koro kwayo migawo mochung' ne rito alwora NEMA kod sirkand kaunti ma Homa Bay mondo mi oyie oket kum e tije kunyo kuoyo e dho wath ma kamano. Dho wath ma Chich e kar chund bura ma Homa Bay Town kethore kendo pi nam Lolwe medo mwome okinyi gotieno kaluwore gi midhiero ma okel gi wach kunyo kuoyo ma sasa mosebedo ka dhi nyime e dho wadhni. Bugni matut ma odong' bang' ka osegol e kuoyo, sani pi mawuok e nam Lolwe ma opong'o kendo alwora mar dho wadhno kethore marach mokalo ka jolupo kaachiel kod jogo matimo ohala e dho wadhni ywak ni dho wath mukore rumo kendo gin kod luoro ni ginyalo biro kata mana dar kaluwore gi okang' mamalo ma dho wadhni sienyorego nikech wach kunyo kuoyo. Kane oyierwa to nokonwa ni watim management nyaka, nyaka environment conservation bende nie bwo management ma watimo e beach. Jokuoyo makunyo kuoyo bende kelo mukruok mar beach ka gigolo kuoyo e tiende kendo gikunye ka ang' apaka biro to chak goye yudo kong'ich to kelo mukruok ne rate mamalo. Kendo kaka koro wagol rech e nam nikech koro otut oyombowa kendo oturo oturo jonam ka koro jonam dwa ling'ore e yie yie koro ni piny to lo ni malo koro mano e pek ma wawuok ne oko mondo okonywa gi county government to gi national government. Kinde ka kinde bang' ka jolupo osewuok e chenro mag lupo e nam Lolwe, gigowo kod yidhigi e dho wath mondo gius rechgi. Kata kamano e dho wadhni ok yot kata matin mondo jalupo ogow kod yie nikech bugni matut ma odong' koliero kendo kata mana kama ginyalo yudo mar moyo nedegi mag lupo bende sani koro odong' matin nikech thuolo malach manitie e dho wadhni sani odong' mana bugni ma osegol e kuoyo. Mene kunye e sama ng'ama ong'eyo onge lakini ka piny ru okinyi to ifwenyo ni kuoyo okuny e beach. Koro gini okethonwa beach. Yie nigi piny to thur koro nigi malo. Koro omiwa tich matek kabisa mar golo rech e yie. Koro wakwayo sirkal ni kanyalo geronwa kata terraces moko kaendi manyalo miyo e, ka, ka paka obiro to gore gi kaka to koro ok kuny ginene kuny bugo. Wakwayo ahinya ni joma golo bende kuoyo ka gitamo wang'wa. Jolupo mohingo 700 kaachiel kod johola buora matimo ohala e dho wadhni wacho ni gin kod luoro ni po ni kunyo kuoyo omedo dhi nyime to yoregi mag yuto nyalo rochore ka gidwa ni duol ma ochung' ne rito alwora NEMA kaachiel kod sirikand kaunti mondo oyie ochung e wach kunyo kuoyo ma osebedo ka dhi nyime e dho wadhno. Koro kwayona makwago sirkal mondo okonywa ong'inwa kaka inyal lor wach kuoyo makani. Wan ka wasetemo kaka dang' wanyal to temono osetamowa nikech wa jogweng' sama igole be ok wang'eyo kwabiro gokinyi wayudo ka kuoyo ogol turi turi e dho nam. Kuoyo ikunyo gotieno mok wanyal identify ni to en ng'ama kunyo kuoyo gotieno. Ka gik gokinyi to wayudo ka kuoyo oseol e dho nam. Koro mano kethonwa dho nam. Dho nam kunyore rumo. Ka e kama wayude chiembwa, ka e kama nyithindwa tiye, ka e kama waloke. Chenro mar go kuoyo ma osebedo ka dhi nyime e dho wadh Nindi machich kelo pek ne jolupo. Bugni ma odong' bang' ka osegolo e kuoyo mono jolupo yudo thuolo ma ginyalo gowe kod yiedhigi ka bende kuonde ma ginyalo moye nedegi mag lupo bende onge. Kwayo ma gin go ne sirkal mondo oyie ochung e wach mar kunyo kuoyo mosebedo ka dhi nyime kaendi mondo chenro mag lupo kik rochre e dho wadhni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.